Kaluwore gi pek ma ikale gi nyithindo kata jopuonjre ma nyiri mawuok e familia ma yutogi ni piny e kaunti ma Homa Bay, riwruok moro ma ok mar piny owacho ma siro somb nyithindo ma nyiri oyawo ayanga kambi ma loso taulo mag ria mabiro konyo jopuonjre yudo taulogo e yo mayot. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler. Yuto manyape kin moko kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gigo ma oseyangi ni miyo nyithindo ma nyiri mawuok e familia ma kamago koso yudo taulo mag ria yo mayot, kendo mano osemiyo moko kuom gi koso dhi skul e kinde ma gin e ria, ka moko bende donjo e obadho mag joma chuo malombogi kod pesa moko matindo ma ginyalo tiyogo e nyiewo taulo mag ria, kendo ma osebedo ka keto ngimagi andaki. Kaka yor kedo gi midhierono, riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Galentine Care mosebedo ka jiwo somb nyithindo ma nyiri yawo kambi ma loso taulo mag ria ma koro biro konyo jopuonjre e alworano. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga manotelo e nyasi mar yawo ayanga kambino okoni midhiero ma kamano sirikande komakore kod migepe mamoko osebedo ka kedogo. It has been a source of shame, exclusion and vulnerability. Girls miss school, women miss work, confidence is lost and opportunities slip away, not because of lack of ability, but because of lack of access. Here in Homa Bay County, we see the consequences of these challenges clearly. Our county continues to record one of the highest teenage pregnancy rates in Kenya. In 2024 alone, more than 17,000 teenage girls became pregnant, accounting for about 22% of all reported pregnancies in the county. When a girl cannot afford sanitary pads, she is more likely to miss school. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ne okoni nyithindo ma nyiri thothgi neno matek e kinde mag ne ria nikech ok ginyalo yudo taulo mag ria yo mayot. Kama ne okoni en kod pend chik modhire od bura mamalo mabiro bedo ka rito ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo ma nyiri kotudore gi weche mag nyodo. Kana ne school wach mag period gi ochanda sawa. And because of that, I have brought a bill in Parliament called the Family Reproductive Health Care Bill. And one of the things that we are doing is we want the government to set up things like this in all our communities so that sanitary pads are availed cheaper and easier for our girls. And not only that, that it goes beyond that. And we look at diagnosis. Jatatije maduong' mar Galentine Care Peter Makudida ne okoni gi kawo okang' mar gero kambi ma kamano kaluwore kod pek ma nyithindo ma nyiri alworano osebedo ka neno mamiyo thothgi donjo e obadho manyalo hinyo ngimagi. Yura kaka nwadongo ne nitiere nyithindo ma nyiri mane wan go e klas, thothgi nok dhi maber ke samoro en gi tabu ma seche ma en gi period mwaldo gi dhoke somlo ni period tiyudo ni en gi samoro ok odwa kata biro e skul, samoro bende ok odwar kata mondo japuonj openje gimoro ok odwa chung' nikech samoro law moro rwako lil. Nwawuo gi joma mine mwapenjogi ni un gi tabu maduong' ahinya mar gimiluongo ni period poverty. Ere kaka dune mondo tabu ni otieke? Ne gikonwa ni samoro kuom siling 50 kadok piny e pak mar 8 ginyalo ng'iewo maonge tabu. Ok ni kuonde moko iwuotho moko kilomita 3 korki yudo kaming'iewe gini. Biro mar kambi miloso taulo mag ria kanchudubane ni Suba North okelo fungruok maduong' ne jopuonjre anyato mago mowuok e alwora ma Nam Lolwe. Kambi ni biro bedo ka uso taulo mag ria nengo mane piny ma jopuonjre duto nyalo yudo mondo mi gikonyre godo e kinde ma gineno malo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyakwara Mogi, wakaw yweyo mar ariyo.